Gedo mar olalo ma dhogoya matudo senge gi osieko biro bero ohala kod yore wuoth e kind loka ariyo go pononi orumo. Magi wacho kinde ma midusa mochung'ne gedo to yango ni gichopo kwana tamalo 70 mar gedo ka gedo tieke. Giko higani gedo mar olalo ma dhogoya ne dhi monyo omenda bilion 2 kendo en gino mabiro kelo fuong'ruok ne jodak mosebedo kod midhiero mar kalo nam lula nyeto kinde ma oula pek. Kadhi gi ng'ikruok maka gi kacha matin osebudho to kochakore higa mokalo dwe mar 8 aparo ni speed mare osebedo mamalo matin. Gi sani wasechopo atamalo 70 mar tijni ma wang'iyo ni nowinjo bed norumo higa ni dwe mar 6 to nochako miwa extension matin. Koro waneno ka wadhi tieke by December, wan very sure ni owinjo bed no oserumo. To gi sani wan kaka wasewacho wan atamalo 70 mar tich. Ma tich madhi mbele sani watweyo gadas kata beams mag bridge mamane tich matek modong' mogik. Kwa setieko kanyo to tije modong' gin man tije matindo mag keto chumbe moko e wiye kanyo to gilam kasto dhi yudo kwa setieko. Wago erokamano gimeda meda dhi nyime giriwre twech achiel mondo ndarani mondo rum mondo konywa kaka joma dhi koni. Nitie biashara mang'eny madhi loka Majimbo. Biashara nitiere mar omena, joma omo mbuta, joma omo omena, nitie biashara mang'eny nyaka wan gi bekari be koni. Koro apani kolos ndarani dongruok dhi bedo taondwa ma Usenge nikech sama kon ndarani osekelo gigi to taondwa ma Usenge bo yudo kaka develop kalure gi gik ma biashara madhi mbele. Kalure gi chandruok ma wan go sani. Jogo modak e ging bridge bathe kocha, wang bridge mane olo pi nam maduong' koni nodin. Koro kaseche manodine to pi koro overlap donjo mane mier kocha. Koro thuolo mosebed kigere kodin wang'e ni jogo modak e mier matung' ma bade yokor Kasare kocha ochuno ni thoth ji odar. Koro wakwayo ni mondo time piyo nikech kotime mapiyo to biro miyowa thuolo maduogo e miechwa. Wan go ganda mathoth masani ywak ni gedo ber to kendo dhi konyowa to gie seche ma pod ochung pi ok ridre koni ni wadare miechwa warumo koro